Oyawre Nyakoromoga Jwang en okinyi maber kendo marome chenro mar nonro mar oboke kawuono chieng' wuok tich tarik 12 dwe mar abiriyo e higa mar 2021. Nyinga Chris Owino, en geno mara ni bedo kod gikodira makare to moloyo ka en jahera mar tim mar piny Italy, the Azzurri. Congratulations to the Azzurri bang' kao Euro 2020 otieno manyore paw tuke ma Wembley Stadium. An kod oboke adek: Daily Nation, The Standard kod The Star. Oboke mokwongo an kod oboke mar Daily Nation. Thor mar wach e nyim oboke mar Daily Nation en The Secrets of ODM Jubilee Power Deal. The Secrets of ODM Jubilee Power Deal. Maling'ling ewi riwruok mar siasa kind duond buche mag ODM kod Jubilee. Kama maling'ling ma oboke mar Daily Nation oyudo en ni ewi riwruok mar siasa midhi loso kind duond od bura mar ODM kod Jubilee. Riwruok no ODM kod Jubilee madhi bedo jokanyo madito kata jokanyo madongo, eka duond buche mamoko to biro biro ka jokanyo matin. Tiende ni e riwruok midhi loso kod Jubilee kod ODM gi Jubilee madhi bedo jokanyo madongo kata gimi wadeno ni equal partners. Then duond buche mamoko ka ANC, Wiper, KANU kodonjo e riwruok makamano, gin gidhi bedo jokanyo matindo. ODM kod Jubilee ema dhi bedo jokanyo madito e riwruok manyien mar siasa michano loso e Jubilee. Mano e thor mar wach e nyim oboke mar Daily Nation. Maling'ling ewi riwruok mar siasa michano loso e kind ODM kod Jubilee, ma oboke ni wacho ni ka olos riwruok mar ODM kod Jubilee to duond buche mamoko mabiro donjo e riwruok mar siasa ni biro bedo jokanyo matindo, nikech ODM kod Jubilee ema dhi bedo jokanyo madongo kata the biggest shareholders e riwruok makamano. Ito oboke mar dek loso ewi jago mosebedo ka kedo ne ratiro mag oganda e pacho kae, mano mosenindo Richard Ambani mane ong'ielo rengo e juma mokalo. Nyasaye oket chunye kama okwe. Mano Richard Ambani, mano achiel kuom jogo mosebedo ka kedo ne ratiro mag oganda e pacho kae. Ito oboke mar 4 loso ewi maling'ling ewi riwruok mar siasa michano loso e kind ODM kod Jubilee, kama koro Daily Nation wacho ni ka olos riwruok makamano to duond buche mamoko mabiro donjo kanyo matindo, nikech ODM kod Jubilee ema dhi bedo jokanyo madongo. Koro ka Wiper obiro, ANC obiro, Ford Kenya kata KANU obiro kata Maendeleo chap gin gidhi bedo jokanyo matindo. ODM kod Jubilee ma dhi bedo jokanyo madongo e duond od bura kata riwruok mar siasa ma idhi loso e kind ODM kod Jubilee. Ito oboke mar 4 bende jood bura motenore kod jatend duond od bura mar ANC Musalia Mudavadi dwaro ni mondo owuo oko riwruok mar NASA. Jood bura motenore kod Musalia Mudavadi dwaro ni oketh motelo ne yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar 5 Jalup Ker William Ruto odiochieng' manyoro ne owacho ni en mana okonyo Ker Uhuru Kenyatta bedo ker e pacho kae. William owacho ni en mana okonyo Ker Uhuru Kenyatta bedo ker e okang' 2 e higa mar 2013 kod higa 2017. Ito oboke no bende duond buche mag UDA kod Jubilee odiochieng' manyoro ne orakore e kinde campaigns e yiero madundo mar kar od bura ma Kiamba. Johera mag UDA kod Jubilee ne orakore odiochieng' manyoro e campaigns mag yiero madundo ma Kiamba. Ito oboke mar 6 ja ohala mar Ahuma Suleiman Shabal sani koro dwaro ni gavana Mombasa Ali Hassan Joho osire lwedo e dwaro mare mar bedo gavana manyien ma Mombasa. Suleiman Shabal bang' wuok e Jubilee kendo riwore kod ODM dwaro ni Joho osire lwedo e laro kom gavana ma Mombasa. Kata kamano Joho en osiep ja od bura ma Mvita mano Nasir ma bende olap dhoge ndong' ne bedo gavana ma Mombasa e yiero maduong' mabiro. Ito oboke no bende jaod bura mogwel mano David Ole Sankok ne otamre paro kata kwayo mar mondo oriwre kod duond od bura mar UDA. David Sankok mano jaod bura mogwel mar Jubilee otamre kwayo mar riwore kod duond od bura mar UDA. Ito oboke mar 7 anyuola mag ji 4 mane olal wige 4 mokalo e kaunti ma Nyandarua kod Nyeri sani sayo mokalo
mochung'ne le mag bungu Kenya Wildlife Services KWS, kagiwacho ni apisas mag KWS ema nosebedo kamanyo achiel kuom ji 4 mane olal e counties mag Nyandarua kod Kirinyaga kod Nyandarua kod Nyeri jumbe 2 mokalo. Ito oboke mar 8 en ni jo od bura dwaro ni piny owacho ochung chenro mar kelo sukar kowuok e pinje mag oko. Jo od bura ma e yimbo mar Kenya dwaro ni piny owacho ochung kowuok e pinje ma oko. Ito oboke mar 12 ito oboke mar 10 nyaka 11 loso e weche ywarok e kinda joriemb nyamruko mag long distance kod SGR, kagiwacho ni SGR omayo gi ohala pa jondiko kaachiel kod pach josomo, weche moko e counties kaachiel kod weche moko e pinje moko. Tok oboke mar Daily Nation en ni migepe mag piny owacho mane otimo maber e hik omuom mar 2020-2021 ka migawo mar aguch omenda the National Treasury e migawo maber mane otiyo e hik omuom mar 2020-2021. Oboke mar 2 an kod oboke mar The Standard. Oboke mar 2 an kod oboke mar The Standard. Thor mar wache nyimo oboke mar The Standard and it is 500 million shillings for Uhuru Raila parties. It is 500 million shillings for Uhuru and Raila parties. Duond buche mag ODM kod Jubilee ne oyudo omenda maromo milion 500. Duond buche mag ODM kod Jubilee oyudo omenda maromo milion 500 kaluwore kod chike matayo duond buche mano Political Parties Act, ma wacho ni mondo omi omenda nyaka duond bura mari obed ni kod jo od bura maromo 20 kadhi nyime, governors adek kadhi nyime, kod kendo iyudo 5% mag ombulu duto mane ogo e yiero maduong' mabiro. Koro kiluwo chike makamae, duond buche mane oyudo 5% mag ombulu duto mane ogo e yiero mokalo gin mana ODM kod Jubilee. Gino momiyo ODM kod Jubilee kende ema ne omi omenda mag tayo duond buche makamo. Ka duond buche mag ANC, Wiper, Ford Kenya kod KANU na Kenya ne koyudo omenda moro amora nikech ne ok giyudo 5% mag ombulu duto mane ogo e pacho kae e yiero mokalo. Mano en chik matayo duond buche mar wacho ni mondo omi omenda matayo duond od bura mari nyaka obed ni ne oyudo 5% mag ombulu duto mane ogo e yiero mokalo. Koro ka ne ng'iyo chik makama, ODM kod Jubilee ema ne oyudo 5% mag ombulu duto mane ogo e yiero maduong' mokalo. Gino mane omiyo piny owacho omiyo ODM kod Jubilee omenda maromo shillings milion 500. Koro ANC, Wiper, Ford Kenya, KANU kod duond buche mamoko ne oag lwetgi nono. Thoro oboke mar The Standard bende en picha mar tim maduong' mar piny Italy obedo joloch mag Euro 2020 bang' loyo England otieno manyoro e finals mane obag e paw tuke ma Wembley. Kuom weche tuke e yor adimba, watudre koromo saa 11 ma midhiambo kama dhi miye weche tuke e yor adimba. Ito oboke mar 4 johera mag duond buche mag UDA kod Jubilee ne orakore e kar od bura ma Kiamba e kinde mane gitimo campaigns ne jochung' margi e yiero madundo mar kom od bura ma Kiamba madhi timore chieng' tich ang'wen. Odiochieng' manyoro johera mag UDA kod Jubilee ne orakore mag yiero madundo e kar od bura ma Kiamba. Ito obokeno mar 4 bende jotelo mag siasa motenore kod Musalia Mudavadi dwaro ni owuoko riwruok mar NASA. Jo od bura motenore kod Musalia Mudavadi dwaro ni oketh riwruok mar NASA motelo ne yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar 6 loso ewi chenro mar BBI ma koro wacho ni sani koro BBI en chenro ma ni kod ohinga mathoth mantiere penjo mathoth ka BBI bende ibiro keto e tim, nikech iwacho ni nitiere ohinga mathoth e nyim bill mar BBI, nitiere stumbling blocks mang'eny e nyim mar BBI nikech kata kopo nopuodhe kod Court of Appeal to thuolo mar timo ombulu mar paro e pacho kae
nyalo bedo ni koro oserumo. Gino ma iwacho ni BBI chal ka gino manie life supporting machine, en gino manie kind akuru kod asumbi. Mano ito oboke mar 6. Chenro mar BBI koro nie kind akuru gi asumbi nikech thuolo mar bago ombulu mar paro kaachiel kod keto e tim moko kuom recommendations mag BBI chal kama oserumo. Ito oboke mar 8, ogai mar ODM Raila Odinga iwacho e gwenge makadho wadh Nam Chumbi kaka yo mar duoko piny teko mar jalup ker William Ruto e gwenge makadho wadh Nam Chumbi motelo ne yiero maduong' mabiro. Raila koro osebedo katimo limbe makadho wadh Nam Chumbi kaka yo mar duoko piny teko mar jalup ker William Ruto e gwenge go makadho wadh Nam Chumbi maduong' mabiro. Ito oboke mar 12, migawo mar aguch omenda the National Treasury ne ogolo omenda maromo milion 500 ne duond buche mag ODM kod Jubilee. Piny owacho kokalo e aguch omenda ne omiyo duond buche mag ODM kod Jubilee omenda maromo milion 500 nikech ginie duond buche mane oyudo atamalo 5 mag ombulu duto mane ogo e pacho kae e yiero maduong' mokalo. Omenda makamano duond od bura mar Jubilee ne oyudo omenda maromo shillings milion 353 ka ODM noyudo shillings milion 165. Jubilee ne oyudo omenda maromo shillings milion 330. Kwayo ng'uono, Jubilee ne oyudo omenda maromo shillings milion 353 ka ODM ne oyudo omenda maromo milion 165. Ito oboke mar 15, pach jondiko kaachiel kod pach josomo weche tuke mag Euro 2020 kaachiel kod Tokyo Olympics kama selero ni wadhi rado saa 11 mamidhiambo kama dhi miye weche tuke e yor adimbo. Oboke mogik an kod oboke mar The Star. Thor mar wacho nyimo oboke mar The Star en Musalia plays hard to get in Uhuru Unity bid. Hard to get in Uhuru Unity bid. Musalia Mudavadi iwacho ni oramo ni odhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro kendo nenre ni okoikore mar tiyo kanyakla kod ogai mar ODM Raila Odinga. Musalia Mudavadi iwacho ni oramo ni en odhi laro kom ker kendo okoikore kod ogai mar ODM Raila Odinga motelo ne yiero maduong' mabiro kama Kalonzo tiwacho ni Kalonzo osechako loko chung' mare nikech osebedo ka okwedo mokalo Raila. Kata kamano iwacho ni sani Kalonzo chako duogo piny kendo nitiere ranyisi ni Kalonzo nyalo tiyo kod Raila motelo ne yiero maduong' mabiro. Kata kamano Musalia Mudavadi to ramo ngang' en odhi laro kom ker kendo oko bi riwore kod Raila e yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar 2 lose wi miluongo ni Caroline Aluoch mane otho e piny Saudi Arabia yono ma ok ong'ere nyaka sani e kinde mane otiyo tijege mag ot e piny Saudi Arabia. Nowach malit mokalo kendo wakwayo piny owacho mondo otim nonro mar miyo anyuolane ratiro kendo wakwayo Nyasaye oket chuny Caroline Aluoch kamokwe. Ito oboke mar 4 loso ewi karomo mar adhaye karomo manyangafu mogere kaunti ma Machakos kod piny owacho mar kaunti ma Machakos kotelne kod Dr. Alfred Mutua. En od romo manyangafu miluongo ni Conventional Center mayudore kaunti ma Machakos. Koro kiweyo KICC, od romo mar abet kendo manyangafu e piny Kenya kiweyo KICC dhi yudore kaunti ma Machakos miluongo ni Machakos Convention Center ma oger kod piny owacho mar kaunti ma Machakos e bwo telo mar Dr. Alfred Mutua. Puoch kod pak ne Dr. Alfred Mutua kendo wakwayo counties mamoko to moloyo maok Luo Nyanza mondo oboro a leaf from Dr. Alfred Mutua ogero Convention Center majaber moloyo maluwo na KICC e ber kod duong'. Ito oboke mar 6 Musalia Mudavadi kom ker kendo okobi loso riwruok moro amora kod ogai mar ODM Raila Odinga mar sire e laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Josiasa motenore kod Mudavadi bende dware nokwaye mondo owuog oko e riwruok mar NASA. Justin Muturi mano spika mar od bura ma pacho kae bende oramo ni en ok ti kode kod ker Uhuru Kenyatta e pogo ombulu mar oganda ma ok Mount Kenya region kendo wacho ni odhi laro kom ker
e yiero maduong' mabiro, kendo ok en project mar Uhuru. Ruto bende owacho ne okonyo ker Uhuru Kenyatta e bedo ker ma pacho kae e yiero ariyo mar 2013 2017. Nyakwara Mogi, mano bende makelo e giko nonro mar iped godo odiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.